antie kai, okay? Juma Leonard wacho ni mosna Jaduong' Gweno kabisa. Penjinago ni charges mage chalonade. Abro mi namba Gweno bro penje badaye. Jaduong' Gweno in gi customers kai. Papa Vic ne amielo pado mar Black Box sia show. Right, Black Box ndaloni ne serious sana. In fact ntie pado moro mana paro kane Jaduong' Gweno gini oseketo show kamoro ntie pado mane gitimogo advert. Okay, abro tuge kai kapok ateko. Rosalind James wacho ni good job, asante sana. Kachiel kod Sarah Singa bengisa ni antie kaya, asante sana. Abunwasi Kamu wacho ni ambe antie kaya. Steve Kenge wacho ni Papa Vic ambe amor kabisa. Kachiel kod Daniel Ochola wacho ni Papa Vic niko ndani sana. Meet maratari sana. Aparo a lot kabicho pogorega a lot. Mano podo manejilo wakaluoka apare kabisa. Apa ni mar Alen Kunku. Okay. Robert Ouko wacho ni Migori Show 209 day 2. Okay. Up to date kabisa, asante sana. Nathaniel Omondo wacho ni Papa Vic 207 Migori Show ground. DJ Sensi, DJ Milton, DJ Shabali. Dave wacho ni Papa Vic tuko ndani sana. Mosna Ogweno DJ Dave game tuko ndani sana. Magoma na otejo pinya kura Ramogi Jwang Mamba kamobro dhigo mbele fan page mara RamogiTV kacha fan page mara DJ Vic. Jaduong' Ogweno kiwinja. Jaduong' Ogweno kiwinja studio Makisumu. Awinji maber ahinya. Biashara mar sound sani 2022 ni chalonade. Biashara mar sound nyocha ber keche elections manicha wan go ni. Nyocha miyowa pesa matin maber. Ndalo elections ingeni kaka atima miyo mang'eny rallies nyaka Mathika makaka Mega Manyanza kai. Okay. Gijo moko bene higher sound. Koro siasa no omiyowa sound. Kata ka onge siasa be pod wayudo matindo wadondo wadhigo mbele. Okay, sawa. Nengama no chako biashara machalo kamae nikech for over awachini a decade isebedo the ruling sound system kaluo kae. Ji mang'eny, jothumbe mang'eny osebiro buti kae. DJs mang'eny sana mabe mane chako podho manaitie Jaduong' nyaka Bob Wafula wan gi technician marwa ka ilongo ni Bob Wafula embe wacho ni no chako mana sound check studio mari ka chande. Okang'eyo ni inyalo miyo gi advice machalo nade gi pachi Jaduong' Ogweno joma dwa chako biashara machalo kama kaluo kae. Generally tij thum en tich maber ahinya be kata luo kende the whole world Kenya kata the whole world. But kitime nyaka ing'e ni timo biashara. Okay. Ma en gima wacho ne kata jothumbe wate kamoro amora ma gintiere. Kik ichaji to low business principles. Titobo lakini kichake ni gir tugo samoro ichake ni dwano neni to mano kibudhi mabor nyaka low business principles nyaka luor funds magi. Okay. Kinyalo dhi mabor. An be na succeed kech ang'eyo electronics matin gi stima matin. Okay. Koro dwan tij thum kichako to ber king'e gigo matin. Kech ko king'e gi to technicians bro wuondi ma onge kumi bro dhi. Okay, sawa. Show mane goyo Jaduong' Ogweno ma iwacho ni show ni wiyok nyalo wilgo kwa weyo mag siasa. Shows mani timo nitie Migori, nitie Kindu Bay, nitie Mai. Kindu Bay sana ji oeri sana. Ji wacho mana ni Omega 1 Kindu Bay. Kang'eni show mar Kindu Bay ni ema wiyok nyalo wilgo koso kaka DJ koso nitie show moro ma particular minyalo wacho ni Mai wiyok nyalo wilgo. Iga machalo kama no timo show machalo kama wiyok nyalo wilgi show ni. Kinyalo ngeko mana kidogo ni ang'o mano timore show no momiyo wiyok nyalo wilgo. Joluo jokoni to ng'e mana show makoni. But ananyalo wacho ni show manyalo paro zaidi en show ma Embu. Anyalo pare nikech attendance marwa ne ber, BOs ne nitie, OCPD ne nitie, and crowd was so big. Mano buoga en show ma wiya ok nyal wilgo lakini shows to wasedhi ate nitie higni mane wadhi 18 shows in 1 year in Kenya. Okay. But kata ma Kindus be dhi maber. In fact Kindus sani dhi maber ahinya kwa tero shows kuno kata mana disco mego weekends gi. Asante sana Jaduong' Ogweno kwa tieko
Future mar Omega ni kanye. Ipango nango go Omega. Podi intie kacha ne kaka achiel kuom jotelo mag Omega koso sani se retire ntie ng'at ma manage Omega. Nitie wuoda madiere. Na nyisi nyangi uwe adek no setieko university to koro ene madwa wene Omega koro konya ga ng'ene andala lakini en sana ema koro apuonje Omega mondo bi odhigo mbele kata kaponi koro aol. Okay. Shows maneji oerogi be pod bro dhi mbele koso sani to koro ikao ondamo machielo ama mago iwene kijana ma bro decide. Aning'eni kaka tiyo tije thum. Alokora kuma piny dhiye. Okay. Nekech kokilokri gi piny to ibro bedo offside. Koro kata kane wadhi gocho Kikuyu Central tiyudo ka thumbe Central go wagoyo. Kwa dhi Bungoma thumbe go wagoyo. Koro probably mano be mosemiyo abedo so consistent. Okay. Abedo consistent for so long. Nyakilokri kaka piny lokore and then kinyalo grasp kuma piny dhiye piyo milokri piyo ka jomoko pok olokore. Iloso pesa by the time magilokore kendo in iseneno moro milokorie koro nyaki change piyo ka jomoko podi. Adokero kamano sana. Jadungo gweno mokwongo maro de nafasi maro bilo koda mbake studio kae. Ka watieko mogik. Wach mogik sana jadungo gweno. Jadungo gweno sani wadhi e December okang'eni iko nwango mbele kae lakini kapok wadhi kanyo DJs ka kata joma tudo waya sound system mar Omega 1 ko hinyore teroge gi kakanye nikech wantie gi Lactar studio kae wacho ni Papa Vic jogo nego kelgi ka mondo wathiedhi okang'eni jogi nitero ga kaje but anyway mano bro teno gi kidi wantie ka kod page Lactar nyakoro mag jwang biro bang show ni omiyo kete mana kae jadongo gweno ji nyalo yudi kanye. An sana sani andala. Lakini Kisumu ka kibiro kati penya ng'ata street. Tiyo yudo Omega kati penya ng'ato Omega yudo yot malich. Okay. Lakini joma to be specific samoro akiana nyalo miyo gi namba na akiana nyalo weka mano. Ka in gi namba mar biashara mane menyalo miyo gini jogi ng'eny sana okang'e kinyalo ka in gi namba moro mar biashara magi nyalo yudi go nikech aneno ka ji penje fan page mar RamogiTV kae ni wanyalo yudo jadungo gweno nango anyalo yieni kiel. Namba na mar biashara en 052 33 33 38. Anuo kendo 0752 33 33 38. Okay. Mane yoda. Adokero kamano jadungo gweno 1983 RamogiTV ne onge. Sani RamogiTV obiro. Be en gima ber nikech ing'eni in jabiashara gima chalo kama ing'eyo berne gi rachne. Ipani en gima ber RamogiTV sani obiro kendo sani koka business people kaka wan gi nafas kendo unyalo biro kae unyalo timo advert ka intie Omega 1 sani inyalo kelo advert mar Omega 1 kaka in gi show moro maybe kindu be show wan gi nafas kae kendo ibiro mana miyo mauta moro matin to walando ni gima chalo kama nikech in jaohala ng'eni platform machalo kama nyaka ikaw serious kidogo. RamogiTV sani obiro inyalo wacho ni management mar RamogiTV ang'o lokruok mane mineno inyalo biro kaluo kae nikech RamogiTV. RamogiTV to timo no maber sana especially wan joluo. Kata wan jothum wan kaka sani koro interview kama ing'eni exposure to the public. Very good. Kendo mano konyo kech ing'eni kaka koro public ong'eya mano biro konya e biashara mara. Koro probably gima nyalo kwayo jo RamogiTV ka ginyalo bedo gi some live aneno gin ga gi some live shows lakini ka ginyalo bedo gi live shows moko be thum kumimiele. Kata ka johangla moko gocho kata ka Omega samoro ni kindu to Jaramogi nyalo biro a few minutes to mano be nyalo konyowa kabisa. Adokero kamano sana wawinji jadongo kendo papechwa jibo yano ka go tik wacho mano point ma serious sana wabiro chopo kendo amor kabisa jadongo gweno in legendary kaloka mi luor sana med mana konyo ganda med mana miyo wathum nikech kama thum tie dhano mor sana. Papechwa penjo ko wadhi ni ichama ng'o nikech ing'eni aneno ko ing'eni 1983 bor sana Michael Jackson gisa ni nolokore ng'at machielo ichama ng'o jadongo gweno.
chiemo maber ok en mana lot mang'eny to kong'o be kimadho timadho matin ok imadho mang'eny. Asante sana. Asante sana. Asante. Akiani di yiena kapok itieka wacho wach achiel. Okay. Koso pod dhi mbele. Kwatieko. Ka watieko dahero mana gone jaoda erokamano moserita ndalo gi te. Ing'eni bedo jaod jathum tek malich. Ibiro marach jaduong' Ogweno. En mar ariyo nitie promoters wa machon mane terowa Mombasa, agone gi erokamano ja ariyo kata adek kende. Nitie Raymond Ramogo jabusia kata Sori. Nitie jabaluya mane iluongo ni Kibush Eldoret. Nitie Ochieng' Dag Mach ma Kitale. Gi Wambua to gi joma moko momiyo Omego chopo kuma entiere. Ging'eny lakini ok anyal wacho gi te. Wadoko erokamano. Erokamano ahinya. Asante sana. Nyakura Ramogi Jwang oriti masani lakini kisur kama mabor nikech tim penj laktar osedonjo karu tajimo kachiel kod papa chwacho ni wantie kae wada puonjo piny Nyakura Ramogi Jwang. Oriti masani wanere kinya chenro mar Sukuz. Awe ikako another legendary nyadendi makaluo kae iluongo ni Linet Aloch Pamba. Pado marut nyajimo ero sana ndalo cha ndalo wase.